Nya kora mugajwang kamora morama intiere arwaki chendo ni mara migago kawaloni mathoth kamotingo nonro ewitho mar Ojwang ka Douglas Kanja osegolo report ni nonro dhi nyime ka IPOA bende owacho ni gidhi timo nonro ewi ng'eyo kata ng'eyo gima nokelo tho mar Ojwang. Ne kora mugajwang familia bende koro rito bero ma ibro timne nyathigi ka jo Kenya mamoko nyakoro mugajwang bende sichopo kamiti mebero kata kar kano ringre ma Nairobi City Mortuary kama igeno ni bero no kosetim to nonro dhi wuok gino mane okelo tho mar Ojwang. Magi duto nyakoro mugajwang kwa ini mondo ibed kora machiegni ka waluogi achiel kachiel kendo wakelo nigi kamora ma intiere. To mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Okay, mar obila Douglas Kanja olando ni gichungo e tich moko kuom obila ma Central Nairobi e kinde ma IPOA timo nonro ewi tho Albert Ojwang. Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100, lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa. Jokanisa dwen milambo mar hoho mar Okaka dwani non wach $62 mane uwinjo nyiewo lowo mag chich ni jotelo moko olalgo. Jonyuol ma Kangeso e Rongo hum kaluwore kod chal marach mar sikund primar ma Kangeso. Entere kochiko dwe mara uchiel higa mara 2025 kamara mara ma intiere bed koda ka chako nyalo tudri kod wa namba mara 3:6 x marwa atatamugi TVKE at James Opondo Senior bende wantira chiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook ka chiel gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Ogai mar obila Douglas Kanja yango ni jalupne Eliud Lagat emanyocha ochwalo ng'ur ewi gik mane Albert Ojwang ndiko kuome mane omiyo make motelo ne tho mare kogwen manyoro. Kochiwo twaka Kanja bende olando chungo e tich apisas mag obila manyocha nitie tich etesendo obila ma Central Nairobi kama ne ogeng'ne Ojwang. Telo mochung'ne keto nyong'ong e tij obila IPOA ochano nonro mar yango adier ewi tho Albert Ojwang. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law. We have received the information about the death from the IG, and we have commenced our investigations in accordance with the law. And we want to assure, I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. Jagoro mungirore emigao mararita kwe Dr. Raymond Omolo yango ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e chenro mar ketho gige lweny ma okopuodhi mantiere sekta mararita kata ma sekta mararita oseyudo elwedo maok mag sirikal. Magi oyango bang'a yao ayanga romo mokelo kanyakla jokanyo mag pinje 15 matimo romo Kenya ka ewi chala mar bunde kod gige lweny mager manie lweto ganda ataro mar chik kendo rocho weche arita. Omolo olero ni Kenya kod pinje mamoko tiyo kanyakla mar neno ni pinje manie alwora mar nam lolwe ni kod kwe kendo tudruok makare. Romo mobagi e bwo riwruok mar Rexa. Omolo olero ni aput mar jogoro mongirore mawuok e pinjego ogudo wigi kanyakla mar neno ni omed lodho oko gige lweny manie lwedo maricho. So we have a series of meetings that have begun this morning
The government experts from the member states have been discussing a number of issues and following up on several resolutions from the previous engagements with the purpose of then leading to the Technical Advisory Committee, which will be on Wednesday, and finally the Council of Ministers meeting, which will happen on Friday. Throughout the week, as I've mentioned, the region still continues to face challenges with the handling and management of small arms and light weapons. We have challenges with regards to our borders, which still remain porous. We have challenges on insecurity being pushed by different criminal elements across our countries. And there's also a lot of trade on small arms and light weapons. So what we expect from these engagements throughout the week is to be able to look at how to tighten the operations and the management of these small and light weapons. We expect Jokanisa mar SDA mayudore milambo mar Hoho mar Okak okwayo apisas mag okwach kich mondo odonjre mibadhi moro mar $62 magiwacho ni ne wuondgi ni biro tigo e nyiewo lowo moro mar heka 34 na e gweng' ma Oleleshwa e alwora ma boma ma Narok. Kane giwuoyo oromo ma apoya e gwengego, jokanisa go ywak ni ler mar wach lono ok ong'ere kendo pesa ma kamano oselalgo. Gikwayo jotelo mamalo mag kanisano mondo okaw okang' mar neno ni ondamo mar chik okaw ne achijego, ka gikoni apisas mag okwach kich owinjo okonygi e neno ni omendago ok olalgo. Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100 mara unakuta unaongeza, unaambiwa uweke, na sababu kwa kweli kama kazi ya Mungu tulikuwa tunajitolea, unaongeza hata unakuta unatoa 1000 plus. Lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa, maana mwenye shamba amesema hakuna shamba yeye aliuza na hajawahi uza. Kuna wale wameingia mpaka kwa accounts wametoa wakisema wananunua shamba. Kupitia kwa hiyo uongo tumepoteza milioni zaidi ya milioni 62. So tunaomba hata DCI, tunaomba division yetu, tunaomba hata General Conference yetu ya kwamba waingilie ndani ili au watu ambaye ni mataberi wasikwe, warudishe. Ukienda katika randi utakuta ya kwamba hili shamba tayari mwenyewe amelifunga kwa sababu ili lisiweze kununuliwa, sababu lilikuwa na kesi katika mwaka wa 2022 kulingana na vile tumepata. Lakini shamba lenyewe hata ukienda kufanya search right now ni ya kwamba ni shamba gushi ambalo wa Adventista hawajauza. Moses Kuria ma en jachi uparo eweche uchumi ne jatend piny Kenya William Ruto okodo kwetho maketo sirikal tesre weche magisiko kagediro ne sirikal ka wacho ni sirikal oketo mahino mar neno ne gichwalo dongruok ne jopiny. Kane wuoyo nyasi mar choko omenda e kanisa mar St. Catherine of Siena Catholic mayudore e kar chung od bura ma Ugenya kod St. Boniface Alwor Parish mayudore Gem, Kuria ne omedo ni sirikal ok bi chiko itgi ne siasago ka okoni kwethno moketo sirikal tesre biro yudo bwoke duoko mag yiero maduong' mabiro. Jatelono ne oten gi jatend migawo mar teko kod modhi James Opio Ndai, jaod bura magem Elisha Odhiambo kod nyawadgi ma Ugenya David Ocheng. Si baba peke yake ni hatari, si ndio? Si mimi ni hatari na tukiwa pamoja. Unajua kuna watu wako kwa kiwanja peke yao. Ile siku sisi tutaingia kwa kiwanja, kuna watu watatafuta mashimo ya kutorokea. Sababu sisi tuko na ujuzi ya siasa. The only thing we have decided to do as we are busy. So, kwa nini tukue na kisirani na wale watu wako idle? Sio ni haki yao. If they have chosen that path for themselves, the only thing I'm asking of them, do not make noise to those people who want to do something. If you have given up on life, that is your right. Hii safari tumeanza ya kuunganisha wa Kenya chini ya Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, lazima tufikishe mwisho. Tufikishe mwisho kabisa. Wale ambao wanatembea wakieneza mambo ya ukabila watabaki nyuma peke yao. And I want to congratulate the President for being forthright and ensuring that there's affirmative action in supporting our people. I want to tell the President that we'll stand with him
when the right time comes. And I want to ask the Luos in wherever they are, that it's not right for us always, people to always have doubts about us. Jonyuol mar sikund primar ma Kangeso e sub-county Marongo yuago lwasi marach mar somo ne nyithindgi ma somo e sikundno ka gidwaro mondo piny owacho mamalo kod mar county okonygi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Jumalero, jonyuolgo okoni lwasi marach mar sikundno keto ngima nyithindo kama tek kendo nyalo rocho duoko mar jopuonjre. Kinde medo kalo ka jule skul primary mar Kangeso e sabkono Marongo yuago lwasi marach masom ne nyithindgi e skundni. Jonyuol ma skuni mano bedo kod bura kod ten sikulne kaachiel kod ten loch nanga yuak ni klese ma nyithindgi some sani richo ka dier ot bendo timo kata buru. Nyithindo bede lo, nyithindo bedo kama rach, sikulo yugno. Pani e tabu kata mana buru oromo nyithindo ka nyathi biro to biro gi oma makuma ketie onge. Kangeso entiere buo Rongo sub county kamotel negi gi mheshimiwa Paula Buo. Owinjore obi ong'inwa kako renovate classrooms magwa wan bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kundu dhok machal kata to wabiro loro gate ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Samson Onyanga mana achiel kuom jonyuol wacho ni kata kombe ma nyithindgi some tin ka chopo ma bende gitiyo godo bende rach mokalo. Wan gi problems e classes magwa mag nyithindo some. Ariyo desks waremo e skundwa ne. Cho ma wan godo okrom nyithindwa to kendo be ok nober. Sikuni ma Kangeso bende kata pi ma jopuonje nyalo tiyo godo onge ka jonyuol yuak ni pi mano kuny kod piny wacho sikulne ma onego kon sikulne kaachiel kod joma dak alwora be nyaka sani koro ok ti. Antiere gi pi mano losnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo okony skul to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drill the school. School bende yuak ni ngeche kwa ng'iyo chal mar school onge pi to health and sanitation regulations to nyiswa ni pi owinjore obede school mondo kony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho. Gedo ma klas ma jonasari kata ECD e skul primary ma Kangeso ma igero kod piny wacho ma kaunti ma Migori bende jonyuol yuak ni dhi mos e kinde ma nyithindgi onge kama some malong'o. Chiel kuom gima duong' kabisa wadwa ni ECD marwa ni kama rach kinde en kama rach. Nyithindwa ne buru PDF obika mondo ng'i kaka ginya konyowago. County government to come here mondo ginyiso ni to wanya konyo nang'o mondo migigo yodhi makare. Ero kamano ne governor marwa Mheshimiwa Chila Yako kuom ne deo Kangeso mondo en bende no yude ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Ningeche waluor ne gilware lwedo marach. Waluor ahinya ni pesa olware lwedo marach. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nya Koramogo Jwang adwa terie yueyo ma adundo kapok aterie yueyo paro ni pod waluo ni karatho mar Ojwang ma no wito ngimane e tesendo bila ma Central Police Station ka koro ogai mar obila Douglas Kanja osewuoyo gi jofwambo ko owacho ni nitiere apisas moko mag obila ma osechungie tich ka bende IPOA duol mar IPOA owacho ni nonro sechakre kendo ibiro tim nonro makare mar ng'eyo gino manonego Albert Ojwang. Jonyuol Albert Ojwang Nyakoramogo Ojwang bende nitiere kar kano ringre ma City Mochari kama jafwambo marwa Cynthia luonwa wachni kendo ageno ni kapok otieko chenro makawuono wabro yudo Cynthia mondo nyiswa ni to chalo nade ka nitiere bende oganda modhuro mosechopo kanyo ka ging'anyo gidwaro ng'eyo ni to ang'o mano timre kendo obila bende banyo timo tim makamano malikre no timo tim makamano Nyakoramogo Ojwang bende gidwaro ni mondo kawnegi cheka makare. Aneno kacha ji ndiko otemo dhuro weche manyien chopono maler ano Frank kawuok ka Bondo Misambi Pambo ero kamano Ramogi TV mano Tiso Denyo ka nitiere cham gi wadu owacho ni oneno weche manyien chopone e yorno makare. Nyakoramogo Ojwang
aneno kachaka ote duro kata kamano nyisa ni akaw yie ma adundo nikech pod wan gi weche modhuro. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Bedo ka hero nyakoni ahinya. Nyalo bedo ni odiochieng' arus, Rajiv bende biro here. Sani koro en hero jaode kende. To chakre odiochieng' ma kawuono, en oboga luwo chike mek jaode kende. Ji duto kawuono mor. Kata kamano an awinjo ka chunya chandre. An aparo ni nitiere gimarach mabro timre. Akia gimomiyo aparo gima chal kamae. Tine be ni baba gi mama ng'e kaka ng'ani ber. Dikoro sani chunygi ok chandre. An aromo ganyuola mana hero. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nya Kwaramogi mane en komanda mar tesendo bila makamukunji Inspector Robert Mugo okwedo wach mawachore ni jong'anyo ne onegi gi obila dwe mar 6 higa mokalo kinde ng'anyo rawere mag Gen Z kane ogolo neno mbele ya puta manono nek mar Rex Masai obila no ma nyaka sani tiyo tesendo bila magidhurai okoni obila ne chiwarita ne mwandu jo ohala e chuny boma ma Nairobi kendo ni jogo mane obila orakorego ne gin jokuo kendo ok jong'anyo kaka liekore. Mugo wacho ni moko kuomgi ne gige lweny kendo ni obila matesendo bila ne onge ge bonde kaka liekore kendo ni ne gin mana gi iro malungo wang' kod arunge ka bende ne girwako lepgi mag tich. On 25th of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses, and when the day that there was attack at the parliament at Rua CBD, a contingent of GSU
and military officers were deployed. So I could see them. You could see them? But I never interacted with them. Yes, all. Were they all in influence to enforce your officers? I am not aware. Yes, sir. Moko kuom jodak e kaunti ma Kakamega okonegi mor kod paro mar budget mar hik omenda ma 2025-26 maten kaunti ma Kakamega ochwalone gini mar okoting'o chenro mochuno kaka mag thieth kod mag lony manyasani kagiloso e kinde chwalo pachgi ewi budget mar omenda maromo bilion 18.1 kotelnegi kod John Morris mawuok e sub kaunti ma Matungu. Mokonegi dwaro ni komiti mar budget e kaunti ma Kakamega opoga bath omenda maromo milion 338 moketnegi apisi gavana Fernandes Barasa mondo chwal e sekta mar thieth. Nyakura Mgojwang lipot ni wakeloni toka dakika machuoka adona tere achiel kachiel nyaka twaka mar jakom mar LSK Faith chiwo twaka gesane. The officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. We want to know who are these officers, the ones who picked Mr. Albert Ojwang, are they part and parcel of those interdicted? And secondly, those interdicted, we want to know their names. We want to know each and every officer involved so that we can follow and find out what are the due processes that will follow, and we know the individual officers that are being held accountable. To ensure a meaningful and credible outcome to the intended investigations, we demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by IPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. Further, there must be corresponding undertaking by the National Police Service that there will be no interference or intervention whatsoever on their part, save for what is reasonably required by IPOA. To ascertain this, we equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Langat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. We know that this recusal is necessary to dispel any apprehension of prejudice and conflict of interest that may arise on his account of his role as the complainant against Mr. Albert Ojwang. Secondly, the safety of Kenyans, whether suspected of offenses or not, is not a matter for which we can accept reactiveness. We demand proactivity. The Law Society of Kenya has consistently raised concerns over the safety of detainees while in police custody and the trend of abuse and mistreatment that has characterized Kenya police cells. In particular, we have sounded grave apprehension over Central Police Station in Nairobi, which has been a poster boy for police brutality and overreach. This must come to an end. Further, we note that previously the Council of Law Society of Kenya had raised concerns with the Inspector General of Police against Nairobi Central Police Station for being violators of the rights of arrested persons. We call upon IPOA to expeditiously investigate concerns raised and keep Kenyans appraised of the outcome of the investigations. While the National Police Service, through the Inspector General of Police, have given their commitment, will also hold IPOA accountable to be able to carry credible investigations and update Kenyans on the status of the same. The Law Society of Kenya will pursue drastic reforms within police stations across the country, especially those that have consistently been cited as danger zones for persons detained therein. We invite members of the public to support this endeavor by reporting any stations that are known to mistreat, abuse, or neglect detainees,
citing specific instances that can inform an overhaul of the systems which have proven ineffective. We call on the Inspector General of Police and IPOA to fully participate in this initiative by investigating and taking decisive action on every complaint that will escalate to their offices. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident arises. Let us collectively take the pain of his death as the beginning of a necessary and overdue paradigm shift for our country and for our nation. Thank you. Nyakwana Mogojong, man of faith of Diambo Manja Kom Mara Riurogo Kinde Pachokai ka ogolo alipot egino maonego benitimo tok tho mar Albert Ojwang. Kapod wantiere lipodno mar Albert Ojwang eni anyuola mar Albert Ojwang kod jokedo ni ratich oganda koro dwaro adieri wi nek mar Albert ekinde matendo bila oyango timo nonro mong'ethe wi tho magalagala mar Ojwang. Jokedo ni ratich oganda obago ng'anyo e alwora mar kano ringre ma City Mortuary kage kwedo tho mar Ojwang kinde ma irito duoko mar bero ne ringre Ojwang manyo wito ngimane e lweto bila. Watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Cynthia Onyango maluwo wachno mondo nyiso kaka weche dhi. Cynthia, kinyalo winja to nyisani gisani chalo nade City Mortuary to jogo makedo ne ratich oganda ochopo kanyo lweny chalo nade to familia bende osechiwo lipot moro amora e kinde ni magirito bero mar ringre Albert. Awinji maber ahinya James. Abiro ni achiel kachiel kowuok e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home ma bende ong'ere kaka City Mortuary. Gie sani watemo rito lipot mar bero mar ringre Albert Ojwang ma kaluwore kod okil ma ochung' ne anyuola mare osingo ni dhi timore kar Sabur. Osingo ni dhi timre saa 8 wang'e. Koro nyaka sani pod warito winjo ni lipodno biro bedo nade. Kata kamano motelo ne lipot manochiw kod okilno bende ne waneno ng'anyo maduong' ahinya motelne kod jogo makedo ratich oganda kamoting'o jotelo mag Vocal Africa Hussein Halid kaachiel kod Omondi Ojiro mane oketo ng'anyo e alworani mar geche ma City Mortuary kagiwacho ni en gima kare ahinya mondo mi obila ochiw duoko kendo ochiw duoko mapiyo kaluwore kod tho mar Albert Ojwang. Kikorgi ne giwacho ni timo makama en mar temo sundo sirikal kendo mondo chop otene sirikal ni gionge kod mor kendo ok gine ka en gima ber ahinya ni polis ema en achich e nek mar Albert Ojwang to kendo nyaka sani bende polis onogo achielno ema iketo mondo mi obed ni timo nonro mar tho makamano. Bende ka poni anyalo mana mi paro matin kapok adhi mbele ahinya, wan kod Omondi Ojiro kama bende ne achiel kuom jogo mane otelo ne ng'anyo makama kendo chien kanyo bende ne waneno ka gimako obila moro ng'at ma giwacho ni en obila ma giwacho ni ne obeto donjore e ng'anyo margi. Omondi kaponi inyalo mana chiwo duoko ne janeno ang'o manotimre chien kanyo nikech noneno ka beto mako ng'ato ma uchich ni en obila ka owacho ni en achiel kuom jogo ma uparo ni ne bet ka tipo to chiwo ne sirikal. Erokamano nyikwara Mogajwang iluonga no Odhiambo Ojiro, an ofisa megewa yuche megatiro mar oganda kendo atiyo shirika miluongo ne Vocal Africa. Kawuono wan kae City Mortuary to ne wan kae mokwongo mondo watimane postmortem nosiepwa mancho mak Homa Bay to oyud kotho Isel Central Police Station. Koro kan warito mondo postmortem otim to wawacho ni bende wagol kokwa kendo wagol wach pachwa woko mondo wakwed gik matimore ni vijande Kenya kae. Nwach nek ilage nek ma watamore kendo gini nek ma rais marwa Ruto kata jotelo no wacho ni isirikande ok bibet kod nek ilage matimore. To seche man wach kako ng'anyo no to wayudo ka jogo mwaluongo ni wajasusi ama jo intelligence NIS achiel kuom gi no biro kuom wa to wonren en achiel kuomwa batogo wa piche to wang'eyo ni ng'anyo manotimre mar Gen Z ng'eny dhano manok omaki bolalgo bonegi no lalgo because ne jo jasusi gi jo DCI ne donjo kuom wa to go wa picha dendo duogo lal kodwa. Koro ne wa identify ro chwange bwa make through people's arrest bwa ngisen wukai ama ibende koro wakau ni atua to no yene enen mjasusi enda yes boye bo wacho namba mari mar tich beno wagole mondo okuoma bange beno wedo bende nyako moro bende ma bende njai na yes bende wayude bwa penje to yie bangse bas kise yie koro delete picha ma ingo simbi to monde dheyo koro en tabia marach ni nyaka jogo mongo bendrito wa seche mwadhi ng'anyo bende koro donjo kuomwa mondo kaw maling marwa to gima gidhitigo wakia but wang'eyo ni gima gidhitigo na mondo gichak lure kodwa gwa bende gimanywa mondo ginegwa ama gilal kodwa.
ahinya gi josiasa ko nyalo ng'iyo tho mar jaod bura machon makasikulo Ng'ondowere to ywak ni nyaka sani pok winjo duond josiasa motegno ahinya ka kwedo nek makama pachu en mane. Mano nyiso ni weche ma walose momiyo inegowa en ni waloso kuom telo marach, to telo marach itimo kod josiasa kod jogo mochung' ne sirkal. Emomiyo ineno ka kijana ni onege to josiasa momiyo josiasa mawaywakni oling' thi. Nyiso ni jopiny ni kendgi to josiasa gi jodito meg sirkal bende ni kendgi. Omiyo ka onge josiasa maloso niwach ging'eyo ni ka kijana no ne loso abotelo marach mar polis gibende loso kuom gi abotelo marach. Koro ang'e josiasa mor ni jogo maloso kuomgi kendo jogo mapenjo gi weche matek koro negi. Emomiyo josiasa toling'. Emomiyo bende wawacho ni jopiny weuru keto geno kuom josiasa. Na josiasa emomiyo wan i hali ma wantie ni, to josiasa emomiyo walal. To wan bende wapenjo jo Kenya ni pod ang'o mi un kodwa mini kuom josiasa to josiasa ni koro inego to uling' thi. Wawacho ni ang'o mi ta governor kata mna MP kata mna women rep kata mna jatelo mar sirkal president mar pinyni pok ogolo pache. To kane mbunge moro kanonegi mabende en kod track record mar nek to josiasa noywak kila mahali. Koro jogo man gi track record mar nek kogudio mana matin to jiywak. To jogo madimbore makedo mna ratiro mar oganda to kolal goyo malit kamae to giling' thi. Josiasa wanenou to piny biro nenou be. Mano ema dhi mbele James. Kata kamano gie sani pod gima otemo neno ka ni ng'anyo to beto dok chien matin. Polise ne omedi kendo med e kwan mamalo ahinya. Kata kamano jogo mane ng'anyo ka owuok kendo odok e stesend obila ma Central Police Station ka giwacho ni ywak gi makae gi sani pod gikete break matin kendo giwuok gidhi e karkano stesend obila ma Central Police Station kama giwacho ni kuro bende gidwa dhi chiwe ywak ni mar ne gisingo ni nyaka gichop kuro kendo ginyis obila man kanyo ni gin kod mirima kendo gin kod ywak ka gidwaro ratiro makare nyaka yudre tok mana ne Albert kende man nyaka ne jogo mano makode. Parni bende nitiere kijana moro manyinge Kevin mano makod Albert nyaka sani mwalose ni James pok ong'eni en kanye no make no nego bedni iluwo wachne ka ne jogo ma kendo raticho ganda temo luwo kama entie oyud ni oonge kata mana Milimani Police Station kama ne ntiere. Koro ywak gi giwacho mana ni sirikal onego wuog oko kendo chiwa rita kendo rit ngima jogo duto kata bed mani ng'ato nigi ketho kata oyo. Gisani pod wantiere e karkano ringre ma City Mochari ka kwarito report makare mar Beirut. James. Erokamano Nyakor Mogojwang mano jafwambo marwa matuklu Cynthia Onyango ka entiere e karkano ringre ma Nairobi City Mochari. Kamondo na report mar tho mar Albert Ojwang Nyakor Mogojwang ka ngochopo saa achiel gi saa adek obro kelonogo e yorno mong'ith mondo wang'e ni to familia ma ne kanyo mar Albert ere kaka ginyalo yudo ratichgi ka bende bero mar ringre Albert Ojwang Nyakor Mogojwang ibro tim kendo nonro ibro kela yanga ka jogo bende makedo ratich oganda kwayo josiasa bende mondo wuoye wachne ka gipimo gi kinde mokalo nek mar Ng'ondowere mane giwuok oko kendo chiwo lipode ka gikwayo sirikal mondo tim nonro mapiyo. Bende gikwayo sirikal Nyakor Mogojwang mondo orit ngima oganda jo Kenya ma timo tijegi kata odoko ni gik moko nyalo timre kone gi koni onego beni tero ji e doho mondo lu makare ka ng'ato nigi ketho to odonjne godo. Nyakor Mogojwang magi duto saa achiel gi saa adek kendo obro bedo kwaluogi kinde duto. Ka odhi nyime en ni moko kuom jodak e kaunti ma Kakamega koni ok gimor kod paro mar bajet mar hik omenda ma 2025-26 matend kaunti ma Kakamega ochwalo negi ni mar ok oting'o chenro mochuno kaka mag thieth kod mag lony manyasani ka giloso e kinde gwelo pachgi ewi budget mar omenda maromo bilion 18.1 kotelnegi kod John Morris mawuok e sub county ma Matungu mokoni gidwaro ni komiti mar budget e county ma Kakamega opogo bath omenda maromo milion 338 motengne apisi mar Governor Fernandes Barasa mondo chwal ne sekta mar thieth. Jakom komiti mar budget e od bura mar county ma Kakamega Gildon Shioso singone jodak go ni pachgi ibiro nywandi e lipot magidhi pedho ne MCS e od bura mar county no maromo bilion 1.6 ne sekta mar thieth to ne sekta mar somo ketne maromo bilion 680 kapuro kapuro to nigi milion 742 sekta mar pi kod
lokruok chal kor lwasi oyudo milion 902 to bunge mar kaunti no oyudo bilion 1.37. Vinya mwananchi wa kawaida. Jambo la kwanza likiwa kuwa mambo ni mengi lakini vitendo vimekuwa vidogo sana. Na unajua vitendo vikiwa vidogo katika utekelezaji wa kazi yoyote huwa inaleta balaa. Hasa sana kuna mambo ya barabara yameweza kuzungumziwa katika bajeti iliyopita, ingine haijatekelezwa mpaka sasa. Tumekuja kutekeleza bajeti nyingine, ile haijakamilishwa. Sasa tunashindwa kujua itakuwaje. Sisi kama budget committee tutakaa chini, tuangalie ama tufanye udadisi tujue hiyo milioni 300 inafanya nini haswa kwa ofisi ya governor. Najua wananchi wengi wamepropose ya kwamba ni afadhali ile bajeti ya governor tuikate nusu, tuone ile nusu iende kwa idara ya afya. Kama committee ya budget tutaangalia, tufanye udadisi na nakishia wananchi wa Kakamega ya kwamba tutawapatia bajeti ambayo itakuwa imeweka vipaumbele maendeleo katika kaunti hii. Katika ofisi ya gavana mambo mengi ambayo yako kule sio mambo ya maendeleo, na haja ya mwananchi ni maendeleo, sio hii 200 ya facilitation. Kwa hivyo hiyo pesa ipunguzwe, haswa iletwe katika wizara ya afya ili wananchi wasije wakakosa madawa kwa vyovyote. Sio kwamba tunachukia afisi, lakini tunasema let the right things be given the right priority, viwekwe mbele ndio tuone mengine. Riwruoge makedo ne ratiro mag jotuo mag ayaki dwaro mondo keta yanga kokalo kuom budget manyien chenro mar sirikal bugo sir mane ogol kod sirikand piny Amerika ne jotuo mag ayaki pacho ka kalore kod riwruoge gi jotuo milion 1.3 mag ayaki mane pacho ka ni mana gi yath manyalo chologi nyaka dwe mar 9 ka bang' mano to ngimagi nyalo bedo kama rach poni ok oketgi e budget kaka jodito mondi lero ndalo 120 banga Donald Trump ka otend piny Amerika ne ong'ado budget mar chiwo sir ne pinje te kama oriwo Kenya kod atamalo 62. President of the United States. Ne en buok mane odonjo ne oganda e piny mangima bang' piny Amerika rwako telo manyien. Telo mane okelo lokruoge e sir mar thieth mar riwruoge mag Amerika osebedo ka chiwo ne pinje ma opogore opogore kama oriwo sir mar yedhe mag ayaki. Jatelo manyien Donald Trump ne ochungo sir kuom ndalo 90, ne oduogo chore nyime kuom ndalo 30, ka bang'e to ne olando ayanga ni ong'ado sir ma piny Amerika osebedo ka chiwo ahinya to ne thieth mag ayaki kod atamalo 62. Nyaka sani yedhe ma odong'ie pachoka nyalo mana chwalo ji milion 1.3 man kod kute mag ayaki kuom dweche 3 kende. Wenge sani rango budget ma winjo som ka chutho bende nitie geno ne jotuo mag ayaki. Trump ne owacho ni omiye ndalo 90 mondo biro duogo ni ji wach konyalo dhi mbele gi konyo pinje kaka jokonyo kachiel kuom pinje go en Kenya oni. Kochopo ndalo 90 kochako wacho no mede ndalo 30, 120 days pause. Hai to ka ndalo 120 go njurumo to senyiso gima en to gima en Amerika ok bi duogo konyo pinje kaka Kenya kaka nyocha gikonyo chon. Ong'ado budget ne gi 62%. Kopogore kod thieth ne ji milion 1.3 ma oseng'e chal margi kendo ni e yath e pachoka, nitie ji mamoko kaka nyithindo minyuolo to jonyuolgi odak kod kute mag ayaki. Bende jo Kenya mamoko ma pod kia chal margi ni kod ratiro mar ng'eyo chal margi, nyiewo gige pim mag ayaki duto dwaro omenda magi bende manitie sir mane owuok oko. Ka jochiwo thieth mane ondi kod riwruoge kaka USAID mane konyo jotuo mag ayaki e ute thieth ma opogore opogore duto bende sani onge kod tije. Retrovirals gi to sechegi pod Kenya nigi moromo nyaka dwe mar 9. To ma Kenya nigo gin monyiewo gi yiend gi PEPFAR mar Amerika to gi PES Global Fund. Koro kwar par ni onego bed ni tie yo moro ma ichako muonyo go yath ji 1.3 million ma wacho ka kik kata achiel kuom gi bed ni chako muonyo yath to dhi hospital to yudo ka yath no onge. Tiende ni koro kata ka Amerika onge gi kony makelo ni Kenya, European Union onge gi kony makelo ni Kenya, Global Fund be onge, to sirikand Kenya nyaka ne mana ni jok madwa yath obedo gi yath. Ka budget ma osemienjo e wang' jopiny to lero ayanga ni budget ma ichano chwal ne migawo mar thieth kamoro ok nyal romo chiwo thieth ne jotuo mag ayaki kaka owinjore. Bad migawo marango thieth, Department of Medical Services, ogol paro mondo miye hiko menda 2025-2026
omi maromo bilion 105.9 ka bad migawo machielo marango geng'o tuoche Department of Public Health and Professional Standards ogol paro mondo omi maromo bilion 32.1. Seche ma ji nigi kute mag ayaki moloyo sana to joma mama gidwa nyaka konyo nyithindo kik yud kute mag ayaki. Ji dwaro puonj to ji dwaro mondo pim gi bende. Koro testing kits, testing reagents, healthcare workers macha to koro wadwaro ni mondo county government. Koro budget mibosom mar mbadi ni en mar national government. Te iye kanyo nti mag county government kose some bunge okale to koro bet piny gi treasury tiwacho ni madhi e county ten ma. Pesa mang'eny ne dhi e county en kamar health. Nikech health en default function. Koro kanye mwajiwo jotendwa ni gibende ka pesa no chopo to gitim maber kendo girang ne jopiny ni githieth kata ni gipuonj manyalo miyo gigeng' tuoche manyalo chandogi. Dwe achiel ma okalo, komiti mar thieth e od bura ka otelnegi kod Dr. James Nyikal ne ogolo paro mondo mi manyo omenda mar nyiewo yedhe gayo kute mag ayaki manyalo chwalo piny Kenya nyaka giko higani. Global Fund ne nitie pesa ma sirkal ne oketo wach Global Fund malure gi 1.8 B to mane wageno yudo kuom pesa mwaloka en bilion achiel gi elfu milion 200 to ma sirkal ne oketo bilion achiel gi elfu 800 to mago pod okoromo nikech nitie gik mang'eny ma biro dwarore, gik machalo kaka mag testing, gik machalo kaka gik yath mageng'o mondo joma kata nyithindo madhodho kik yud tuo mar ayaki kata jogo madwaro tiyo gi yath mageng'o ayaki mago ok odonjo maber. Singo mapok oyangore ka dhi chopo kare kendo dhi duoko geno ne jotuo matiyo kod yedhe mag kayo kute mag ayaki e pacho ka. Gima waketo ni mondo tim bang' kamano ka koro biro dhi e budget mar supplementary budget mabulorma en gima nyaka wang'i malong'o ahinya ni ere kaka pesa biro yudore, kendo wadwa ng'iyo ni ka biro chopo e budget machielo cha kendo watimo ang'o nikech ne giseng'ado gigi to ne gikoni pod nitie pesa moko ginyalo keto pod wanyadhigo. TB bende wane gi chandruok nikech en to ok ne joma konyowaga koro ok noketo yath pesa, koro wan sirkal moketo milion 300 magi duto pod ok rom miyo gini pod lendo kagima biro chandowa to mano oseket gi wadhi chako go, koro wadhi kwang'eyo ni wachako gi pesa matin. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipodno. Ka wadhi nyime ni kinde ni ma piny Kenya ikore ne budget manyien mar hik omenda mar 2025-2026. Jogo manie sekta mar wuoth ogolo pachgi ewi pek ma giseneno e sekta no higa achiel mokalo ka giywak ni nengo mauta ma osebedo ka chikore bende osekelo pek e weche mag wuoth. Kaka lipota marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich lero ne oyudo thuolo mar loso gi weg nyamburko, joriemb apiko kod jokanye sekta mar wuoth ewi geno ma gin go ne budget ma idhi som higani. Sekta mar wuoth en achiel kuom sektas madongo e pacho ka ma sirkal yudo osuru e kinde ka kinde kaluwore kod nyamburko mathoth ka achiel kod apikni mating'o jowuoth okinyi gotieno. Kata kamano jogo manie sekta ne ywak ni kuom higa achiel kosebedo negi mayot kata matin nikech nengo mar mauta ma giwacho ni osebedo ka chikore kendo pok obedo kama koro nyalo konyo sekta no. Jojo Tieno ma en derep matatu mating'o jowuoth apaya ma Homa Bay Kisumu wacho ni nengo mar mauta hinyo sekta no kendo ketho kata kindegi kod jowuoth ma giting'o. Inwang'o ka mos sana bech mafuta en gima ok inyal predict, mar odhi malo mang'eny kidwoke mana matin. Koro kaka wala mora mora sama cost of production inwang'o ni mafuta no ka beche odhi malo, nweng'o marwa koro inwang'o ni dok piny nikech jawuoth ma kawaida to koikore mar medo pesa no, koro wan ema wahinyore. Weg nyamburko mating'o jowuoth gi wacho ni kuom higa achiel gisebedo ka gineno pek kaluwore gi nengo mar mauta machikore ma bende chunogi mondo giting' jowuoth mokalo tong' mondo eka giyud omenda manyalo konyogi. Maisha osebedo matek nikech fuel idho gi siling' 5-7 to kidwoke piny tidwoke magi siling' 1. Emomiyo atemo kwayo sirikal once odwok mafuta piny
dhano nyaka winj maber, spares be nyaka dog piny, tires be nyaka dog piny. To bus mafuta miketo malo no ema miyo maisha bedo matek. Yudo kata jawuoth onge gi fare moromo. Gidwani kaber to e budget mari komenda mar 2025 2026 ma idhi som juma manyien osuru ma ijuoge mauta odwok piny mondo kigibed ni gitiyo mana ni mauta kende sekta no. Itime gimoro maduong' sana, ushuru moko ma giketo mang'eny e mafuta ka. Gigol gi mondo bech mafuta odog piny mondo nweng'owa bende oting're malo. Odwoknwa nengo fuel piny ma kapo ne nyalo dwoke kata nyaka siling 100 poko wakonyore nikech jowuoth ywak tich tin koro fuel emo waneno ka tek saidi nikech en kama wan be wayude nweng'wa mar konyruok. E tesend nyamburko ma Homa Bay waromo kod moko kuom jowuoth ma bende ywak ni higa achiel giseneno matek kaluwore kod nengo mar wuoth ma giwacho ni medore sa ka sa ka gidwa ni mondo bajet midhi som juma manyien obed mano madewo sekta mar wuoth e pacho ka. Wuoth osebedo matek. Kibiro Homa Bay ka samoro kia rodi gigoni 170, samoro gigoni 100. Koro gichenjo wachenja kama ne wuoth kama gikisiko gimedo mana bech wuoth. Kata sani mabiro ni abiro gi 70 to kama winjo yidhe gi 50. Koro mae kaka jo mtokni timowa seche duto. Gilokonwa bei, tich adek nyocha biro wero Homa Bay kana biro waro lewni. Na idho mtoka nyaka rodi. Ka lor rodi idwaro kuma 150. To kar siling 50. Ka sekta mar apiko mondo koro were mathoth e pacho ka bende ywak gi mudo lako pong'o ewi nengo mar mauta kod spare parts mag apiko ma giwacho ni oidho kendo onyo sekta mar apiko e pacho ka. Bech spare parts mag pikipiki oidho. Masani kidhi nyiewo mira manyicho wanyiewo at 100 sani wanyiewo 150. Oil manyicho wanyiewo at 500 sani oil wanyiewo 600. Koro wan gi pek kabisa. Ka mafuta nyalo dok chien to wanyalo bedo gi yot moro manyalo miyo wambe wanyalo yudok gi nweng'o. Med mana kwae mondo med dwoke sani en 175.80 ne wanyalo mana kwae mondo odwoknwa fuel ni nikech wan nweng'o marwa wan ma gima wachamo e gima wachulo go fees and all that. Then ne wakwayo kendo mondo value added tax ma is on spares mondo be reduced, mondo kata kwa dhi nyiewo spares japika en gima kethore mapile pile, mondo wayud yot mondo koro our yield income at the end of the day obed maber. Ka bende gin kod ote ne piny owacho motelo ne somo mar budget mitimo juma manyien. Akwayo ni kaber to gima inyo ahinya mana fuel ka at least fuel dok piny onya dwaka konyore keche yido ka iwaka one sector wan yido ka ji mang'eny mariembo pikni ji samoro at least odiochieng' yido kata siling 100 ni kikawo 300 kichula piko fuel dhi go kata fuel ma 300 idong nono. Kar loso nyamburko kata garaj manitie boma ma Homa Bay jogo matiyo gi stima bende koni ok osebedo gi mayot kata matin kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde kod nengo mar stima ma gikoni oidho ma bende mono gi tayo tijegi kaka owinjore. Koro stima osebedo kwa tiyogo olal matin koduogo seche moko polal the whole day. Koro kaka joma timo welding ka samoro ikwamo gi customer goni koko kata kikone stima olal onyako ndato kora kuma entiere jadaka ne ka stima olal mano wasebedo kamano. Mar ariyo rate mar stima onego dwoknwa piny. Omiyo wakwayo mheshimiwa kama intie mura waziri James Opiyo Ndai ni onenwa gi wang'o ber chenro mar stima ni kech wasebedo akwayo hinyore mok morwa kata matin. Nengo mar stima inyowa sana kech wajo sana wajo matiyo gi token samoro ichulo kata omi kata unit moko 2-3 tiyudo ka dak matin oserumo. Koro wakwayo ni kata sami dhi som budget ni mondo mi odwoknwa go piny matin. E seche ma jatend migawo mar omenda John Bade ikore mar somo bajet mar omenda 2025 2026 e od bura juma manyien, jogo manie sekta mar wuoth wacho ni higa achiel mokalo ok osebedo nigi mayot kaluwore kod nengo mar fuel mosebedo ka medore kendo ok osebedo ka chung' ka tiende. Giwacho ni kata mana gigo eko ma gitiyogo loso apikni kaachiel kod nyamburko magi bende osuru miketo osebedo malo ka gin kod geno ni bajet midhi som ni endi nyalo biro bedo negi maber mondo tijegi obed makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mano Alia Beach kuki kaunti ma Homa Bay. Ka odhi nyime eni gima mit ni it ema obongo nywaso kendo kelo buonjo elandwang jala mawach ore e ite. Koro en thuolo mar buonjo
To mana gi masako it ge Walter Nyambaga do not run. Milly Mabona, bad girl. Wachore ni ung'inyo somo chike. Moingo Kaluma. I complete Honorable Kaluma and the speaker before you who are really boasting how they have done international law and dealt with ISIS. I can also boast that me and Honorable Karoli here who are students of environmental law, but do I say, Mr. Speaker. Kaluma, to into iwachiango. I'm the first lawyer in this country to specialize in law of the sea. In fact, I assisted our Navy in delimiting our sea boundaries. To evidence. When Abu Rafruf was still the Navy commandant, so Honorable Milly should confine herself to environmental issues within the sea areas. What's your point? Not talking, not knowing. I'm a specialist in that area. Wololo, Karoli Omondi, Koso Kaluma Wundo Jodubura. The Honorable Member for Homa Bay is actually misleading the House. Yes. The premier mind on law of the sea was the late Akicho Kola, Deputy Solicitor General, who attended all the negotiations until the law of the sea was signed in 1982. Yes. It's Akicho Kola. And the one speaking is the author of the National Environmental Management and Coordination Act. So stop misleading the House. The Honorable Kaluma. Kaluma, Jogi Yudi. Honorable Speaker, Okola participated in coming up with the United Nations Convention on Law of the Sea. But at the very heart of that convention was Dr. Androniko Oduogo Adede from Kwabuaen, Homa Bay. Oduogo Angoa? Oduogo Adede was my master's lecturer when I was studying Law of the Sea. I think that is a point Honorable Karoli was forgetting. Amilo. Mr. Speaker, I have the floor. Mr. Speaker, I have the floor. Jogi Mwonyogini, Kapo Kidogo e floor. Chikriane. And I want to educate Honorable Kaluma and tell him that there's a reason that I'm a senior lawyer. The Honorable Dr. Andriko Dede that is so proudly talking about was my boss in Letwal International. Speaker, Ginipek Joa, Watema Nekimani Chungwa. Give the mic to the majority. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I just want to inform the House that the Honorable Kaluma is from Homa Bay County. The Honorable Milly Odhiambo is from Homa Bay County. The Honorable Karoli Omondi is from Homa Bay County. And you can hear the debate is about the law of the sea, environmental law. Okay, Chungwa. Therefore, the law of the sea, the law of the environment merge and converge. Whether they converge in Homa Bay or in the National Assembly, it's converging and we all move together. Happy. To Chairman Budget to. Chairman Budget now is trying to purport to have a girlfriend from Homa Bay, especially Homa Bay town. Oh, sawa. Sani koro wan kod kasinde mang'eny pachuka. Rigathi Gachagua. Hi. Hi, cousins. Hi, Kendo. Hi, Makuzo. Hi, cousins. Nona. Nisalimia makasini wengine kule. Bas. To Rigathi. Kasinde gin ngagine. Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda. We are one family. Sisi ni cousins. To Tabitha Wachiango. Mtu ya kuota tama ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Ere diri marowach ni Tabitha. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Kendo. Sisi ni in-laws. Wewe si hata wewe uangalia wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Eti quarter ngoa. Wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Nani akose base? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Mago Masako it kod Walter Nyambaga. Nani akose base? Kasinde kare aparo ni wach ni wuok mabor wach mar Kasinde mano Kasinda owuok e Kasinda dhi e oche en wach malich ahinya. Rastas Jenda wacho ni
James Opondo Japicha weche ma nyien chopono ayo no mong'ith ka wantiere dala mar Njura kae. Nyakora Mogo Jwang' wakawo yweyo kaduogo weche mag tuke. Gisani korionge nyathi en oselal. Sani koro en ero jaode kende. To chakre odiochieng' ma kawuono en opoga luwo chike mek jaode kende. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Team mar Portugal joloch tuke dhula mag UEFA Nations League bang' loyo team mar Spain gonde 5-3 kokalo picha choma bang' tugo no rumo modhi gonde 2-2.